mayanda gombo. Gigo mana winjo mi aneno. Chiemo mana gombo mi achamo. Lao mani gombo mi rwako. Gigo mani gombo mi alan. Gigo mani gombo mi neno. Ajabu jaberi kuoni ngima ma Yesu na Rabi. Yesu na masungo ma Yesu na. Ma Yesu na. Yesu na masungo ma Yesu na. Ma Yesu na. Ajabu jaberi kuoni ngima ma Yesu na. Ma Yesu na. Ajabu jaberi kuoni ngima ma Yesu na Rabi. Ine mikelo kama Yesu na. Ine miloso ma Yesu na. Awini. Ine michoko ganda ma Yesu na. Ine mikelo jogi ma Yesu na. Ine mirwako jogi ma Yesu na. Ine michoko wakama Yesu na. Ajabu jaberi kuoni ngima anang'eyo Yesu maluongo. Yesu na masungo ma Yesu na. Ma Yesu na. Yesu na masungo ma Yesu na. Ajabu jaberi kuoni ngima ma Yesu na. Ya ye. Ajabu jaberi kuoni ngima ma Yesu na Rabi. Rinjo guru malo ni sochoro mondo gowero mageto. Meja. Badi malo ne Yesu ne Yesu ne Yesu ne Yesu ne Yesu. Ya ye. Lwenche guru malo ni sochoro mondo gowero mageto. Meja. Lwenche guru malo koro ni sochoro mondo gowero mageto. Meja. Aluongo Yesu meja. Meja. Choki chudi sudi sudi sudi. Ya ye. Meja. Aluongo Yesu meja. Meja. We monda luonge. Meja. We monda luonge. Meja. Abiro luonge. Meja. Yesu ating'o ne duonda. Meja. Meja dongo dino ne duonda. Meja. To koyo chama gi nyingi. Meja. Yesu koyo chama gi nyingi. Meja. Donge koyo chama gi nyingi. Meja. To meja ting'o ne duonda. Meja. We monda luonge. Meja. We monda luonge. Meja. Kawuono aluonge. Meja. Aluongo Yesu meja. Meja. Aluongo Yesu meja. Meja. Aluongo Yesu kamano. Meja. Meja. Aluongo Yesu meja. Meja. Yaye. Yaye. Eh. Yi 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 yi. Eh. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Hewa. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Hewa. Toa kwa hewa. Weka kwa kichwa. Toa kwa kichwa. Weka kwa mabega. Toa kwa mabega. Weka kwa tumbo. Toa kwa tumbo. Weka kwa kiuno. Toa kwa kiuno. Weka kwa magoti. Toa kwa magoti. Rudisha kwa kiuno. Zunguka kiuno. Zunguka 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 zunguka. Zunguka kidogo. Kama umebarikiwa weka mikono kwa Hewa. hewa. Kwa hewa. Weka kwa kichwa. Kwa kichwa. Weka kwa mabega. Kwa mabega. Weka kwa kiuno. Kwa kiuno. Weka kwa magoti. Kwa magoti. Rudisha kwa kiuno. Kiuno, kiuno, kiuno. Ai. Twende, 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 twende. Awan, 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 awan. Amie, amie, amie. Twende hivi, twende hivi. Twende, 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 twende. Kila mtu, kila mtu, twende hivi. Hivi, hivi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wa? Eh, chakayudi wala nono. Ero Bena. Aero. Eh, chakayudi wala nono. Aero Bena. Aero. Chakayudi wala nono. Aero Bena. Aero. Kama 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 kama. Eh. Awisi kala kala. ne Yesu. Iwinjori. Wedok tinga tinga badi kumoro moro michunge kanyo. Kik idok chien, wedok e kom. Oh, oh. Tinga tinga badi kamoro moro ma intie wan Nyasaye ni erokamano kuom sekelo ka. Uyudo yudo wach moro miwacho godhiambo sani, kik ing'i ni jabathi to wacho ang'o kuomi. Oh, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, oh. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni manai, udi Nyasaye, ni manai. Yesu ine miromo. En manai. Oh, oh, oh. Udi Nyasaye, en manai. Ine miromo. Ni manai, ine mwadwari, ni manai. Yesu ine miromo. En manai. Oh, oh. Udi Nyasaye, en manai. Manai. Ine miromo. Eni manai, engima waduto to eni manai. Yesu ine miromo. En manai. Ah, ah. Udi Nyasaye, en manai. Ah, ah. Ine miromo. Eni manai, osiepi mondiliete to eni manai. Yesu ine miromo. En manai. Oh, oh. Udi Nyasaye to en manai. Oh, oh. Ine miromo. Eni manai, woni nyithiki eni manai. Babiromo. En manai. Oh, oh. Udi Nyasaye en manai. Ah, ah. Ine miromo. Jalibe, udi Nyasaye kawuono. Yesu bimondilimwa. O jalimbe. Oh, oh. Udi Nyasaye kawuono. Oh, oh. Bimondilimwa. Jalibe, udi Nyasaye jalimbe. Yesu bimondilimwa. O jalimbe. Oh, oh. Udi Nyasaye kawuono. Jalimbe nayo. Bimondilimwa. Jalimbe, ine mawadwari kawuono. Yesu bimondilimwa. Jalimbe. Oh, oh. Udi Nyasaye kawuono. Bimondilimwa. Haleluya, tunakushukuru Mungu Baba. Tuinamishe vichwa vyetu mahali popote tulipo ili tukaweze kuomba Mungu atujalie neema yake. Ni usiku mwingine ambao Mungu ameuandaa ili tubarikiwe katika maisha yetu. Yeye ni mwaminifu. Wacha tuombe. Mungu Baba uishie milele. Ni asante kwa sababu ya waimbaji ambao wameimba mbele zako, watoto ambao umewaandaa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kila wakati. Wakati wa mchana tukiwa jioni pale katika Open Air Crusade, Bwana Mungu wa majeshi ulinena pamoja nasi, ukaweza kubariki watu wako kwa njia ya kipekee Jehova. Tena usiku mwema tumekusanyika mahali hapa. Wacha neema yako na ikatoshe Jehova, katutembelee kwa njia ya kipekee. Uwepo wako uwe pamoja nasi Bwana Mungu wa majeshi, ili tupokee kilicho chema kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tumpatie Mungu sadaka nzuri ya makofi tafadhali. Sijui wakalimani wameenda wapi usiku mwema. Tafadhali kama umepewa neema ya kukalimani, piga hatua na ufike mahali hapo umtumikie Mungu. Haleluya. Amen. Na wakaribisha kwa mkutano wa usiku ambao Mungu ameuandaa ili akapate sifa na utukufu. Amen. Pigia Mama Terry makofi. Huyo ndio nilipatiwa maishani mwangu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo unachukua hatua, ndio tunaenda kwa haraka. Amen. Nachukua nafasi usiku mwema ili niwakaribishe kwa njia ya kipekee tena kwa night revival ambayo Mungu ameiandaa, akizidi kutembelea haya maeneo. Yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu kila wakati, na amekuleta hapa na sababu nzuri sana. Kama umejiandaa vizuri sana usiku mwema, kuna kizuri ambacho Mungu ameandaa juu ya maisha yako. Thimu ya convention yetu ya 2025 inatoka Exodus 35 verse 15, ambaye mtumishi wa Mungu Musa alinena wakati anapozidi kupiga hatua pamoja na Mungu. Kuna level ambayo alifika akatambua jambo la maana sana, ambalo nilisikia mama yetu Pastor Nyasigoti akinena pale kwa center, hata kabla apokee kiini cha convention yetu, akawa anahubiri jambo ambalo Yesu alilinena kwa undani sana. Akasema ya kwamba kuna mwizi ambaye huja, kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu akasema ya kwamba alikuja ili tupate maisha. Kwa hivyo kuna maisha ambayo mtu huwa yanapokea maishani mwake, nayo maisha hayawezi kuingia maishani mwako bila kuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu maishani mwako. Kwa hivyo Musa akatambua ya kwamba kama mwanadamu ambaye anawaongoza wanadamu wengine, akiwaelekeza mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka ahadi zake, akamwambia Musa ya kwamba anapeleka wana wa Israeli ili wakaingie katika ardhi ya ahadi ambayo inaitwa Canaan. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Akatambua kama mwanadamu ya kwamba aliyemwambia kuongoza wana wa Israeli ni wa muhimu sana katika safari yake. Na wakati ambapo alikuwa anaongoza wana wa Israeli, kuna upungufu Mungu sana ambao alikuwa anauona ndani ya Waisraeli. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ambayo hayakumpendeza Musa hata kidogo. Kwa hivyo akamwomba Mungu jambo moja, ya kwamba uwepo wako uandamane pamoja nami. Huo ndio uwepo ambayo Yesu alishuka nao mbinguni, na kila mahali ambapo aliingia ilitendeka vyema. Kwa hivyo tukiwa pale kwa center, uwepo wa Mungu ulikuwepo, na kwa yule ambaye alikuwa tayari kupokea, alipokea sehemu yake. Na tena usiku wa leo Mungu ameandaa uga huu ili akaweze kutembelea mama mmoja, akatembelea baba mmoja, akatembelea mwanarika mmoja, akatembelea mtoto mmoja. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo Mungu ameiandaa ili tukabarikiwe. Haleluya. Kama unaniona vizuri nipungie mkono tafadhali. Kuna mama yetu ambaye ni mgeni, Mungu aliweza kumtumia tukiwa pale Open Air Crusade, na vile vile usiku wale amemwandaa ili akawe baraka kwetu. Asante sana our guest speaker Pastor Nyasigoti. Mungu akubariki na akutendee mema. Unapokaribia jukwani ili unene pamoja nasi, utuletee habari njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Amekutoa mbali sana Homa Bay na amekufikisha Migori, Suna hapa Kioru, ili tupokee neno ambalo amelihifadhi ndani yako. Tumpatie Mungu sadaka nzuri ya makofi mchungaji anaposimama. Karibu sana pastor. Thank you so much.